Pod Kristu e kanisa kopere medo rwako papa margi manyien manyo yier nyoro Papa Leo XIV od lamo mar Kristu mar St. Augustine e pacho ka ni kod mor makende. Papa Leo XIV wuok e riwruogni kendo e thuolo mane en jatendgi nolimo piny Kenya higa mokalo kendo limo Kristo gi kama nokonyogi e yawo ayanga kanisa margi. Jojaoko leronwa safar mar papa manyien kanolimo Kristo e pacho ka. En aluora manyangafu mar St. Augustine's Order ei Karen e boma ma Nairobi, kuma riwruog Brothers ma jokopere odakie. Kae, kwe kod mor nitiere. Ma en kaluwore kod yiero mar Cardinal Robert Prevost kaka Pop Leo mar 14 gino makoro chiro paro ewi limbe manyocha timo kanyo kaka jatendgi. Od lamoni gikoni en mano moyiedhi. E thuolo ma ok lach, kae emane Cardinal Robert Prevost, ma e kindeno ne en general kata jatelo mar Augustine Order, ne oyuore nyasi mar yawe ayanga. Basically, the most remarkable one actually, that is most memorable, is the last visit. But in actual sense, for those who have been Augustinians since the 2000, he knows us by names. He has such a photographic memory. Judolo maka paro telo mare. Ok kaka jatelo mani mabor to ni kod duol, to mak mana kaka jago magiwuotho godo kanyakla, magayogi kod paro maliw kod winjo pachgi. Since he's canonist, he's very, very strict in rules. But also, when he's the first one who founded this community where we are here. The very first one who came with the idea to have an international house for Africa. Weche ne matute kinde mag yawo od lamono ne en jiwo kendo kelo gendni kanyakla, tiyo ne jogo maonge kod nyalo kaachiel kod mako motegno puonj mag St. Augustine. To gie sechegi makoro gineno ka jatendgi oidho e ngas mamalo mogik e kanisa jokopere, mor kod geno medo kwako aluora mar St. Augustine ei Karen. I have found him to be a very good listener. Somebody who attentively listens to you, to express your thoughts to its logical or illogical conclusion. Gie sani makoro riwruog Brothers mag jokopere dhi nyime kod chiwo puoch kod pak ne achiel kuomgi, Pop manyien no Leo mar 14 ne obago misa kod cardinals manotimo yiero no, kaachiel kod cardinals mamoko e boma mar Rome, Ecclesia mar Sistine Chapel kaka Pop mar 267 chieng' tich ang'wen godhiambo. E ote mare, Pop manyien no ne ojiwo wacho ganda dongore kaka Kristo, ka bende okone ngima maonge geno chalo ngima maonge tiende. George Aoko, Ramogi TV. Erokamana nya George Aoko, mano bende lipot matero wa yweyo mokwongo chenro en maro imore.